Jotelo mag KUPPET oseyo okang' mane jotendgi okawo mar chungo ng'anyo mar jopuonj apoya maonge chenro malong'o mar winjruok gi jokanyo kapok ne gikawo okang' makamano. Giyango ni ng'anyo gi pok orumo. Gin kaka jopuonj pod gidhi nyime gi ng'anyo kaluwore ni onge winjruok manobetie kindgi kod jotelo mamalo manyiso ni gichungo ng'anyo makamano. Dwachgi manomiyo ging'anyo bende giwacho ni pok ochop kare. Jotelogo koro dwaro ni mondo jotelo mosebudho e apisi ogwe tao ka koro tich mar kedo mar ratich jopuonj osetamogi. Teachers were not prepared for this, and there's a lot of confusion from the parents, a lot of confusion from the institutions. As you are aware, most schools, as far yes, as far yesterday, they closed it down. They sent students home because there were no teachers in schools. But unfortunately, before the students could reach home, they are told now the strike is over. There's a lot of inconvenience that has been done to these parents, also to the teachers, because the teachers were not prepared, as my colleague has said. So we are very sorry for this, because we are not the ones who have caused this problem. It has been brought to us, to our doorstep, because the national leadership has failed. Mgomo sio kitu ya watu wawili. Mgomo sio ya Nancy Macharia na Akelo Misori. Mgomo ilikuwa ya walimu. Kwa hivyo mtu hawezi kukaa kwa kona na aenda ongea na mwingine na wakunywe chai alafu akuja asitisha mgomo. Hiyo ni kuchukulia walimu kama watu ambao hawajui haki zao, watu ambao hawajielewi na hawajifahamu. Huu mgomo ulitakana uendelee vile tulikuwa tumesikizana siku ya Jumapili. Na hata kama walikuwa wamesikizana na TSC jana, vile nimekufahamu, vile nimekufahamisha, haikuwa na shida hao kutujulisha kwamba tumeambiwa na mwajiri wetu hivi ndio ataweza kufanya. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Sasa watueleze sisi kama National Governing Council member, nyinyi mnaonaje? Tuko na mtandao wetu ya kijamii ambayo tunaweza tukatumia na tuweze tukujadiliana na tuseme ya kwamba ndio hawajaweza kufanya yale yote ambayo tulitaka, lakini wamefanya masuala kadha yale ambayo tulikuwa tumeitisha. Alafu tusikizane kama watu wazima, tuwapatie muda gani? Tupatie walimu wetu siku 2 au siku 3 waanze kujipanga kurudi shule. Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka